Oduor, Ramogi TV. Ng'at achiel owito ngimane bang' ot ruombore kuome e gweng' ma Junda Kisauni kaluwore gi koth mapek machwe e kaunti ma Mombasa. Kaluwore gi Jamlek Augo ma en jalup county commissioner e Kisauni, jago mowito ngimano en dichuo moro mane rik nindo e ode e seche ma koth machwe mapek ne omuko odno moruombore kuome mochwe onege kanyo kanyo. Kodhno bende norocho chenro mag wuoth e apaya ma Kibarani e seche mag okinyi kaluwore gi pi oula manopong' mokwako apayano. Kamano bende familia malowo 100 odong' maonge kuonde dak e gwenge ma Tigania e kaunti ma Meru tok koth maduong' motieno manyoro. Dichuo moro bende owito ngimane tok pi oula ywaye e gwenge ma Lare. Nyumba moja ile tulikuwa tumeweka vitu vyote, chakula na nguo, ikaenda ikasombwa na maji, ikaanguka, ikabomoka. Kijana yule alikuwa amebaki ndani, akatoka tu, alinusurika tu kwa upeo wa nini wa nywele tu hivyo. Sasa saa hii sisi hatuna nguo, hatuna chakula, mahali hata ya kulala, mattress sote, blanket sote zimeloa maji, zingine hata zimebeba viatu ya kijana ya shule na hata uniform zilienda na maji. I think this is the right time that the funds that were set for the El Nino preparedness should come in place and they try to help these people, because also utarealize hata mahali tunaongea mambo ya maji kunahitaji diversions. I don't know whether that money is still applicable to do such, because now we need a permanent solution about this. Kutoka last week maji inaingia kwa maboma. Sasa ile maji imeingia kwa maboma, unahamia kwa jirani yule yako karibu. Maji inawafuata mpaka huko. Sasa kama sasa hizi nimehama mboma kama 4. Sasa hata nimechoka, hata nimeacha manguo kila mahali. Mfuko yangu ingine imepotea, hata sijaona, ni ng'ombe tu nimeona moja. Alafu ukiangalia hii imeleta madhara mingi. Mpaka imefukua hiyo manyumba za wafu, yani unakuta yani hata imeharibu mahali hata iwezi tajika sahi. Wazazi, take care of your children. Chungeni watoto. Najua watoto na maji wako hivi kucheza cheza. So tujiepushe na hiyo mikasa, because ajali ni ajali na inafanyika, si ndio? Hiyo maji vile nasikia ilikuwa asubuhi mapema, ukipata mto kama sasa hii barabara iko na hapa, kweli imekuwa barabara, sio? Umeamuka umekuta ni mto. Don't insist.